government. Koro ker nyalo ng'eyo kendo winjo kwayo mar josiaya piyo sana nikech Eliud Owalo wuok kaunti ma Siaya. Koro aparo ne nafas makare kata kamano jatelo mar Azimio Raila Amolo Odinga bende wuok kaunti ma Siaya, but nyose yawo ni governors bende king'iyo wigni osebedo kod activities mang'eny. Governor marwa ma Siaya Orengo yando romo kod minister mochung' ni weche mag puro Linturi. Koro king'iyo ineno ka nitiere riwruok, aneno ka jotelo mag oketo siasa thenge kendo ging'iyo dongruok mar jogwa. Koro en nafas maber mar josiaya mar wacho ni wan koro sani the next 4 years mondo wa concentrate gik manyalo konyowa, manyalo gero